sirikal ma Kenya emondiko. Gima mano nyiswa en niya, security en gima lich madware ni ng'ama chiwo security kod ng'at mirito gin kod a personal relationship. Masami gole, the same should be considered. The same should be considered. To kirango chike ma wan kod sani, security department onego bed en independent. Ma siasa ok donji. Koro warito wane anen to nitie jomoko wabunge moko ma bende biro mayo security. Nikech wachira ni koro watin go police, watin go pesa. To nitie judges moko bende biro mayo security. To nitie maybe mag rais bende biro duoko security piny. To nitie wabunge moko bende mawuok Kenya Kwanza biro duoko security mag piny kata biro mayo. To mano ka ok otimore to biro bet mana ni en siasa. To en gima ber. Nikech sama itimo kamano to kitim ni ng'ama mayo security. Nitie sirikal ni kod bank account miluongo ni trust. Gima timore in the last few months en sirikal osetimo massive withdrawal from that account of trust. And they are not making deposits. Koro sama account mar trust no kuom jopiny odong' nono. Ten gima lich kabisa. Ka gima nyicho aneno kotimore e school moro ma nyithindo matindo go tiagas. To security onego bed ni police konyre gi raia. Makirango recommendations mag United Nations to onego bed police achiel rito raia 400. Kenya, I know we are doing very well. We are around that figure, if not lower. To gima mano mean ni raia nyaka collaborate kod police. Nikech police achiel ok nyal mako ji 400. To ok nyal collect information kuom ji 400. Koro gima onego bed ni advocate en police timo gik moko machoro raia bet machiegni kode. Ok teri mabor. Nyisa nyathi ma ja class achiel kogoye tiagas